Nyakora moge juang oyawre kino machielo kinyi makawuono chieng' tich ariyo kae kama weche mathoth bedo katimre piny Kenya kod mago bende matimore e counties wa makaluo kuonde go duto warango ni kaka piny ringo kendo kaka piny ochiewo kawuono ichiewo yo machal nade. Nyakora moge juang kae wa chako TWAK mano machal mar Kenya kawuono kwa gotarubin weche mag siasa dongruok kod uchumi kawanono gi achiel ka achiel kawantiere kodi karka adhi bedo kaka to kod welo kawapenjo ka mar mondo mi gikonwa ni piny to dhi nade wago mana mbaka nyaka giko mar chenro. Adhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch jagisumu kanya kwar mukeo nyaka sango tantiere ka kod wendo mokwongo mosedonjo e studio ka mar mondo mi omos wane okinyi makawuono achiel ka achiel ka wan kode ka wan ka kod Ben Onyach Ojuang koso Juang Onyach ka wantiere kode ka achiel ang omoso ka bana kwa chako kode TWAK ka to bange koni welo mamoko mapod ntiere kar ka dhi bedo kae kod Elnino Esther mabendo osedonjo kar ka achiel warite mar mondo mi wanene ni to embo chio nade kaono kako do thul madonje e studio angwago mbaga kode ka Ben Onyach yawre kino machiegni. Oh yawre Cleophas. Happy New Year. Happy New Year. Wacho ni poko leo. Ma thuolo na mokwongo biro ka igane. Amoso nyikora mogi kamoro moro duto magi nenowa. Kenda kwayo ne giga maber. Kech poko dhi ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Antie weche mathoth ahinya manotimore nyota nyoro ne ochiw counties makaluo ne oyudo ber mopogore mana kama wantiere kar ka warango gi nito chal mar Kenya en mane arwakini machiegni kae weche mag nyota ka wantie ka wachaka ne gisigana ne molosnwa ka kod Walter Nyambaga ka to bang'e ang'wano jo TWAK achiel ka achiel. Kaulosi kinde nyasi mar nyumo omende ufuko rowere Kisumu e bwo chenro mar nyota mane ota kod jatend piny William Ruto. Ogai mar ODM Dr. Buroginga otolo ne jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki Chadila kendo koni kik obed kod ge kata kibaji moramora ni ODM geto komne no e TWAK maduond bura mar UDA kod ODM dhi bedo gode loso sirikal melo 2027. As we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend. Burumba ne ok changu nyamara wacho noko ne jatend piny kod kweth mag UDA ni chama mar ODM geto lemo kod pok maromre kode e winjruok magidhi bedo godo magibiro loso godo sirikal gino ma jodito osire budho. We are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Magi oyangore lele kinde ma jatend piny William Ruto oko ni sirikand UDA medo yaro bade kendo tiyo kanyakla kod ji mar dongo piny kendo kichore gi chien kod siasa mag akwede mag dhoudi mag pogo ganda. Sema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Ati wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan. They do not have an agenda. They do not have a vision. They do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF. Further initiatives in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs. And I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. I want to confirm to Your Excellency that there should be no doubt in anybody's mind of your commitment to empowering our youth. Judito bende omucho mbasa kod kweth maketo sirikal tesre kagi kone jatend DCP Rigathi Gachagua machano bago ng'anyo pacho ka
ni owe pepo wiji kod weche mag ng'anyo to ochimre tir kod siasa ma konyo rowere kod ngima oganda. The young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements. Who are saying they want to take over the government. I don't see them campaigning anywhere. They are just in one region, in one area. Ndio wanazunguka hapo, lakini rais anazunguka kila mahali Kenya. Hii ndio njia ya kusaidia hawa vijana. Kwa miaka mingi sana, hawa vijana wetu wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi fanya biashara. Ili hali ile kitu wamekuwa wakikosa ni opportunity. You represent the beauty, the energy and the handsomeness of the nation. Sinivyo vijana. So I want to thank the president and his leadership for investing in young people, because when we invest in young people tutaenda mbali. Our youth are the future of Kenya. And we've been having a difficult time on how we can be able to empower them. And this empowerment, especially the way we have gotten this money and we had financial literacy and mentorship after this PS, let me tell you, this is going to go a long way. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mgeja mago matimore kaunti ma Kisumu kone ka antieka kod janon siasa machielo Elnino Esther moso kinyi maka wone chakruok mariga manyen. Happy New Year Elnino kino machiegni. Happy New Year Cleophas. Oyawre urai nyani kwara mogia jwang. Odiochieng' maka wuono kendo wachako rado iluonga ni Elnino Esther nyar Kanyamwa Kologi Ndhiwa Homa Bay County. Ero kamano. Machiegni kendo wawinjo ka achiel kachiel kama waloseno. Awachako ka kod Onyach. Tielo mokwongo ka koro warango Chal mar wacho, Burogingo wacho ni komi no kwalar. Okono jalup jatend piny Kenya. ODM dhie twak nade? Gidhie twak gang'o? Ikawo ote machal nade? Kaka jakanyo mar ODM? Ero kamano Cleophas. Aneno ka nyaka party leader mar ODM Dr. Buroginga wach makamano. Reactions aneno ko osebedo mang'eny kabisa. Kendo ji mang'eny penjo mana penjo mipenjo no ni to ODM osego bade penjo dhie twak nade? An kama chunge kaka ja ODM kendo kaka janon siasa ananyalo wacho ni wuoyo moburu wuoyo no mana ni kare gimo miyo ingeni oburu an gi masire ne mondo bed party leader enya en ni ong'ama nigi experience malach kabisa siasa kendo gikawuono to ODM abe party maduong' Kenya ka kata mana East and Central Africa kai. Experience ma en godo omiyo dhoge ok nyal kiera ahinya to kawan gi welo. Nyota program manyoro ne kero dhi Kisumu en gino ma jotend sirikal duto nochope kendo neno kanyaka jalopo ker mar piny Professor Kindiki bene ni kanyo. In Swissdom nyaka ne owuo mariek manyalo miyo jotelo duto mantie bed comfortable nikech ing'eni sani neno ni ka ODM odhi twak gi UDA kaka gisewacho ni gidhi machiegni ni nikech mani party mokwongo gidwa go twak ng'ama nyalo nena on this face value to ng'eyo ni kopo ni dhi twak to nego bed gima bar ma kukawo maduong' to wakawo matin. Koro ing'eni mano gima ka ODM nyalo chako wach sani. For example, ni mano koma wadwaro. Odek iwacho ni inyalo puko chak kata kapok ochope e mesa. Matwak ji nyalo ng'e pacho. Koro ato kaka noburu wuoyo no to kane rachne. Ok onego bed ni koro ji neno ni osego bade piny oyo, ok ogo bade piny. En mane wendo kolimi to en wendo modwa go mbaka mbele kamoro kanyo. To ing'eni gi coalition gi to kelo emotions mana kaka iwinja wacho no ma ji expect ni ka udo se kawo ma to ODM nyalo bedo kawo ma nyaki wuo moro mariek mamiyo wendo be mor ka ene gwengu. To men diponi ekine ma idani wendo bed gi mor ni diponi kanyo mantie miriambo e siasa ko maduogo twe oganda mbele niwacho ni roko dwa kom ni ang'o timore kendo siasa ting'eni pile Cleophas en karata kendo en a game of interest.
to iwinjo ka mbele kamoro kacha cha be neno ka ODM chairperson mama Governor Gladys Wanga kano wacho ni wadhi negotiations kendo dhi bedo bar mar 55 embi neno mana ka wach neno chal mana ka gima ochuojo moko kendo wacho ni oyo ko nyalre ka waseketo ultimatum ni ma wadwaro but ana neno mana ni mama Gladys Wanga be wacho mana maber nikech in the interest of ODM party party ji loso mondo olos go sirikal kendo kidhi e mesa tidwaro ni jogi ni yud man maber koro asa chairperson mar party nyako mi mana joga ne chir ni kata wan kodhi negotiate mondo wayud nus mano be ka jogi ni bedo gi chir koro siasa being a game of interest ok inyalo wacho ni koro ma oriambo ni to mbele ni biro bedo kamache wuoyo ananeno ni in wisdom mar Oburu wuoyo kamano nikech ji osebedo ka dhire kata dhiro party ni wuoyo wan kodhi e twagni to twagni nyaka bede ni koro nyaka kelno lemo madongo ma bilemo maduong' bang' ker teno deputy president koro ato kane ni miriambo moro ni ne aneno ka ji dwa exaggerate ahinya anano ni party leader wuoyo maber erokamano Elnino Yes. inene yo machal nade bang' tok mar Oburu odiochieng' manyoro iwacho neno nyota to siasa nok nyare moko donje Okay. Sasa erokamano ahinya. Oburu owacho ni komiyo kwalar to no address Deputy President Kindiki. An kaka I believe ni Oburu is the oldest wise man ma live in the ODM party. Kano wacho wach ni an aneno ni kaka jo ODM ok wadich gi kom mar Deputy President ahinya. But we've never gone for that position. Who said we are not going for the presidency position? Ngama no wacho. Oburu no wacho mana niya kom mar deputy president ni ok wadich kode. We need a bigger thing more than just a deputy president. Nyaka wa think outside the box. Oburu is a wise old man. Oko ja siasa mochakre kawuono. Oburu en ja siasa mano chakre chon. To konyiso Kindiki kamano, poko wacho no kwalar kom mar president, government to support. Koro nyaka wanen matut mondo wang'e nango. Oburu no minango, kik walara lara gini kwa ringo. Secondly, ok jo kanyo duto mar ODM oyie gi wachni. Moko wacho nango, ok iwinje gima moko kuom wacho. To mean nango, it could be thought mar Oburu, it was not thought of the party. However, any party leader. kama intiere kae pok iwinjo ka isewinjo ka gavana ma Homa Bay wacho ma jakom mar ODM wach mar barua bar sirkal e yiero mabiro opoge nus ikawe e yo machal nade gin lemo mage ma ponono gidwaro ijakanyo ma ODM Ok ajakanyo mar ODM e kinde ma gigi duto timre ka ODM wacha kamano en signal mane ma gioro kokalo kuom jakom signal ma gioro kokalo kuom jakom chairperson mar ODM ka giwacho nango interest ma gidwaro ni gidwaro more positions in government, CS position, PS positions, CEOs, corporate heads, they want to be incorporated in the government. Oken bar ni wadwaro wadhi sirkal ni. Gidwa ni gidonje sirkal. Broad based oken mana mar ODM kende. Several parties are interested but sani koro address ODM. Chairperson mar party wacho nango wadwa mar wabar. At the same time giwacho nango one a broad based. Baba no ewa kanyi, baba no ewe broad based. Gino magidwaro CS positions, gidwaro PS positions and other positions. Mondo gibed incorporated the government. To kapo kwa tiko TWAK, kwa wuok kwa kanyo. Agombo mondo wawuoye wach moro miwacho nango. It is not just a matter ni one a broad based government. Broad based government ni konyo wagango. Wagombo nwa mule kanyo matin. Kikaka loko mar topic. Iwacho ni mana kama gintiere kaka ka wamedo mana rango gi achiel ka achiel mar mondo mi wanegi Ben Onyach tangeni podanga duogi ir Elnino kae wach mar wacho ni ok wadwa komi ahinya mar jalup jatend piny Kenya ndipo ni en negotiating tactic mirango mondo mi gidemand kata gidwar lemo mag kombe moko madongo mopogore kata gi ma muket negi erokamano Cleophas mana kaka Elnino keteno ok obedo ni samoro ni mane kom kende mani ODM ne nyalo dwaro coalition ing'e ni thuolo mang'eny coalitions gi osebedo Kenya ka kendo waseneno ka gitimorega
ma oke mokwongo ma ODM gombo no dhi coalition gi sirikal, party mar sirikal matiyo sane mar ODA. Chien kacha noseneno ka ODM nosebede coalition arrangement gi party mar PNU machacho 2028 bang' kane wasebedo gi yiero ma 27 lweny nobede Kenya kech yiero nokodhi yo makare. Tiyudo ka coalition machal kamano gigo mane owinjruoke kane ilose niyudo ka party achiel nokoduogo omiyo nyawadgi thuolo ahinya mondo otim kaka ne giwinjore coalition. The same ne waneno ka loko piny Kenya 2002 seche mane na Kenya kao piny ne waneno ka parties nobiro mang'eny ma coalition nobedo kama kendo winjruok nobedo kone gi kone. Tiyudo ka bang' Kibaki kane osekao telo nitie gigo mang'eny mane kotimore kaka ne giwinjore. Be momiyo koro ne kelo kata lweny moko makachopo 2005 to weche referendum koro nochopo ma opogo parties mopogore opogore ma ji chako bedo gi paro mopogore opogore. Koro paro ni experience ma ODM osebedo godo weche ma coalition gi kaluwore ing'eni in the last almost 40 years ka opogore gi parties mamoko ma Raila no build on ka koro bire ODM. Jatelo mar joluo kisiasa osebedo the late Raila Amolo Odinga. To ene mosebedo ka seche duto ma kata omanyo kom to koyudo otemo bedi arrangement moro kanyo gi sirikal matiyo to seche motimo kamano iyudo ka jogewa yudo ga thuolo mag bedo e sirikal matiyo gi sechego. Koro kawuono onge, but based on the experiences ma ODM apani osebedo godo, an gadier ni coalition agreement kanyalo bede ka koro giselieko ne gidwa chako wuoyo gi parties mopogore Kenya ka to gidwa chako gi UDA. Ok gidhi ka ok gin gi experience, gidhi ka ging'eyo gima gidwaro kendo aparo ni en gima ka gidhi negotiate to ok gibi take anything less ma gibiro bede short change bang'e. Aparo ni wang'ni ODM nyaka bedi ni gikruok makare ma ken negotiations so gidhi negotiate motegno ma ka coalition machal kamano nyalo bedo ni bedo e yiero ma 2027 ma koro udoriwore gi ODM to dhi bedo beda coalition moro motegno ma ODM be beda part of government gi ministers ne mana motegno secretaries ne mana motegno to mana kaka gi commissions me sirikal gi be ginyalo gore ma giyud mana motegno to ma biro miyo ni sama gidhi negotiations so gidhi gi dhok ni neno ka jalup ker manyo chogol bwana Gachagua Munyoro ni neno ka nyocha duogo ywa kabisa ni en kano dhi coalition sama ne giwinjore gi Ruto sama na konye ni to ne en mana gentleman agreement ni giwinjore koro miyo kane gidonjo sirikal to gik mane giwinjore gi Ruto koro neno ka nok tim koro miyo ODM wan gimo nyalo kwagi ni ka gidhi negotiation table to wang'e gik machal kamage mana kaka katiba obe dwaro katiba yie ni pre-coalition agreements machal kamago bedo deposit gi political register. Wadwaro ni gi make sure no bedo signed maber to gibed deposit with the registrar maka chieng' moro koro government osebedo form to koro gikawo government haki gi ok ni koro ni gichagi seche. Koro ananeno ni Mama Gladys Wanga governor kaka no wuoyo cha to wuo maber nikech ok inyal dhi e dwar nikech mana kaka nyisi ja party bedo form no joloso sirikal to ok inyal bukuru ni wan kaka wasebedo ODM party maduong' chama koro dhi e coalition to kendo ineno kata ka sirikal matiyo mar UDA ma be ineno ka ker be nigi a lot of interest gi ODM no kendo wache yanga kendo iwinjo ko penjo jo Kisumu jo Nyanza region ma joluo sama ne program anyota no ne uyiena mondo wago mbaka gi party leader mar ODM kendo winjo ko penjo public tiende ni embe en gi interest koro wana okadwa sejo tendo gi sani ana ne tactic magi sechako go bera nikech cards ni to kinyal ketu i mesa nikech ineno ka Gladys governor wacho ni gidware 50-50 to in my own understanding kaka jasiasa tanyalo wacho ni 50-50 to Gladys omin ni ker ka osekao
to jalop ne wakawo nikech mana kaka nyisi kere maduong' to malowe mana twak mosebedo ka dhi of course to Elnino osewacho ni ero koro kok udwa ma nitie kom machielo mapod nitie tiwinjo ka party leader be duogo oyo piny ni oyo kik we ni komni mobiro nego koro onyalo bedo mana tactic kaka iwacheno ni mondo kik ODM kit cards ne mesa chon kamano yes. Elnino mana kwa kwanya gi kanyo kama entie no ma ok en thuolo moko madhi neno ka ODM donjo winjruok mar siasa gi duonde mamoko 2007 obedo 2013 obedo 2017 obedo nyingi mobedo kopogore 2022 ka bende koro bedo gi nying machielo kamirange kae ang'o mabedo mopogore sani ka ODM chomo twak motelo ne yiero to gionge gimoro ma giwacho ni ng'ama osenyiedhore lela madhi bedo kae kating'o bendera mano mar ODM nikech nyaka sani kata ka Raila Odinga pod ngima nopenjo kacha ng'ama nokonu ni ODM ok dhi bedo gi ng'ato to sama ji loseni ton ma ji loso go sani ODM nigi chia madhi bet piny kod UDA jogi mosepangore kacha tir sani moloseni ODM chal ka gima nigi kwetharer margi SG Edwin Sifuna kod jod bura mamoko to tim machielo mantiere kod party leader Oburu Oginga. Okay. Gima bedo mopogore kabisa en ni moluor mosenindo Raila Odinga onge. He is not in the picture. Mane gima bedo mopogore kabisa. To gino osebedo challenge maduong' ne party mar ODM. Ng'ama osebedo our party leader for the longest time since the birth of the party is missing for the first time as we are approaching general elections. Mano is the biggest challenge my party face. Ng'ama miyowa direction. Ng'ama wasebedo kwa neno kaka jo ODM party manyalo represent wa ballot as a presidential candidate en mosenindo. Sani koro party obedo gi tungni. Ng'ama nokawo this position as the party leader now is his brother owadegi Oburu Odinga. To kuom analysis mara brother in kaka ja ODM party registered member mar ODM party. Analysis mara kaka ja piny. Anano ni ODM osebedo gi tungni mang'eny. Gionge duol achiel ma ginyalo winjo. An ok ka ja ODM but aja luo na jalup Raila. Kura to nagoyo pile ka pile. But koro party osebedo gi tungni mang'eny. Ng'ama nyalo winjo as one voice. Pok wayudo. Okwa feel party leader. Mano is the challenge. But we really wish ni ODM ochung kendo chung kabisa. Kendo emomiyo gino wuon pok giyudo ng'at manyalo telo negi manyiso gi nang'o manyalo unite the party. Manyiso chairperson GSG ni un koro ningo benu winjoru wawach voice adi voice achiel mane gi mosetamore. To ka party wuon ok nyal winjore together sembuse followers mag party to uda feel party leader na angeno Onyach ang duogi party leader nyaka feel in this manner ko wacho left to en kamano on a scale of 99% onge statement mora mane Raila osewacho Kenya ka majo party opingo to entirely the Luo nation pok no pingo even the leadership mar party pok no bedo gi tungni kaina makoro bedo dichieng e seche makawuono ne pok no bedo e party kae irange Onyach antiere iri kendo kae penjo mada penje mana chielo ODM dhi twak ka odgi ok en kumora chiel UDA dhi twak gi ODM manyap koso erokamano Cleophas ODM nyocho semana show intention mokono jo chama ne gisewinjore central committee kachacha ne gido chako twak gi chama mopogore Kenya ka mondo ginene ka sirikal mabiro ma next gine magi seyudo timeline mopogime wana gi chake wen but gisenyiso wana gi chake machiegni kendo gisegono wana gi chake gi chama mar UDA adwa mapogora gi pache nyamera matin ODM nigi party leader kendo en kawuono en de facto political leader mar ODM tete Kenya mzima to gimomiyo koro wabedo gi interest Luo Nyanza
en ni nikech mae chama ma jothurwa ng'enye iye, joluo ng'enygi mo subscribe to political affiliation gi subscribe to ODM. Koro momiyo ineno ka en chama ma joluo nigo gi interest kabisa. Kithni gi ndekni mosebede kata moseneni yo nyaka ne moluor migosi Raila Amolo Odinga ne ninde. Osene ka samoro leadership mar ODM pok obedo ka bede para achiel kamano ka party leader wacho kama, ni to secretary general wacho kama, seche moko luong bura, secretary general okodhiye, jod bura mamoko be wacho pachgi opogore nyadi nuoya. Waseneno ka party leader to kata mana gi leaders mamoko mag ODM moting'o jakom mar ODM Mama Gladys Wanga, moting'o kata ma director mar elections mag ODM Honorable Junet Mohamed Gini, thuolo duto ma giwuoye giwacho ni gimoro ni ODM opogore en gima onge, nikech seche duto ODM e chama achiel manigi very strong organs ei Kenya ka, ma decision mar party en gima kalo through various organs ma kobedo communicated to jo party te biro luwo. Gisani nitiere decisions moko ma pok okalo through all the party organs, including ineno kata kama jok ma samoro balo gi party leader iwinjo kokasore mana ni yo wadwaro NDC kamano tiwinjo ka party leader mar ODM migosi Dr. Oburu Oginga be wacho ni oyo NDC no wadhi luongo, tiende ni embo ng'eyo ni nitiere gik moko ma nyaka bed ratified mana ng'owa gi NDC. Koro kithni gi ndekti mane ODM ma ji neno ni samoro paro onge achiel, mano tado nyisi kaka jasiasa ni mano was expected, especially ka bang' migosi Raila Amolo Odinga mane jatendwa mane wageno manoumwa ne magoro lalgo ma ji noko ikorene apoya nono. Koro tuni gi ndekni to nyaka ne bede, en okosenene mana mokwongo, nene kata diere mane the late Jaramogi Oginga Odinga be nonindo. Tungni gi ndekni nobedo tido mana ka bang'e gik moko shape up. Koro tungni gi ndekni gi to ng'enygi an anyalo koni ni from kama bede gin mana jogo ma be samoro dwaro space ma dwaro interest gi. But kipenja ni to an kaka ja ODM, to kata kipenja kaka an onage ni ato dagomb nang'o, dagomb ni sani ema nyaka bed ni joluo bede kamoro achiel moloyo, nikech wan piny maru ka Nyasaye nyaka ne independence bi Kenya ka dongruok aching' mi koro ni mwandu dhi thurwa ma pinywa gerorego ni en gino mapok waneno, to kendo waselao sirikal nyadinwoye wan usiko maka wan e opposition, to kendo iyudo ka gini omiyo wan kidongruok wadong' chien kabisa. Tineno ka sa ma bet watemo ni wabede sirikal matin, tiyudo ka nitie gino mawuo godo kata mana mar broad based government ma koro migosi Raila Amolo Odinga owewa yien, nikech nowacho ni TWAK ma 2027 to nodhi bang'e bang' broad based government ni gi 10-point agenda kan osebedo implemented, ma kata no se hint ni mbele kanyo ne ji dhigo mbaka kendo ji dhi neno mana kaka awinjo kiwacho ni embe no penjo seche moko acha to in ng'ama nokoni watu kodhi bedo ga ng'ono gi ker. ODM ni kama ber kendo party leader mar ODM en Oburu gi sane, to jok man gi paro mopogore go ineno ka jo chama motegno ma jotendwa wacho ni nitie structures to kendo gidhi bedo solve. To bang'e no ka gisebedo ratified kata NDC ma jogo luongo go, to an gi chir to kata in adoni bed gi chir gi jo ODM mawinja ni chama kosewacho position bang' mano to biro bedo kamoro achiel. Sani to keth nego nyaka bed. Erokamano ahinya. Ng'eni pod ok idwoke maber, ang' aduogi ni pod mondo ilere kotenore kod Gen Z ka koni ni ok gifeel party leader. Tiende nang'o magi jok ma nitiere ma gidwa winjo Elnino tok Gen Z. Ang' kono ka Gen Z bang' ka wantiere kanya. Koro jo wan ka kod Nashon Odongo ma be janon siasa osebedo e studio kar kae mar mondo mi okwanya kama wachope kar kae. Nashon oyawre kino machiegni. Oyawre Cleophas. Oyawre Cleophas. Chiyo maber. Piny Kenya rengo matek ahinya, to kendo kaka wachako en ni Oburu Oginga nowacho odiochieng' manyoro ne jalup jatend piny ni komino wan ok wabi kawe, wan kama wantiere nitie mamoko ma pod wadhi bedo ka orango to komino ok wabie, mano kama gintie ka broad based statement ne wanyoro ka gintiere Kisumu e Canada. Mokwongo waket kwe mara ama nini apology mara ne jowinjo abita achopo modeo kidogo e studio wanadu kuom mano. Wadonje direct discussion. Ananeno clip nyoro kane jar bura mano senator ma sema now the party leader mar ODM ne wuoyo,
to an gige sisa wayaro ga tega kilu ka aneno ka gima ng'ato wacho ka jomage mantiere then ni audience mage ma winje, so then maybe ni body language mage. To king'iyo from the opening mana kaka ne jatend duond bura mar ODM ne wuoyo, owacho ni ogin kaka ODM ogin gi paro mar maybe kao kom mar deputy president Kithure Kindiki. Anyalo neno gino gi wenge ariyo. Mokwongo onyalo bedo ni en maybe en yo moro ma onyalo moro godo Kithure Kindiki mondo mi obed thuolo ka Luo Nyanza, nikech osebedo ka weche moko wachore mang'eny. Kiwacho ni Ken mara deputy president dhi wuok Luo Nyanza, mara Kennedy dhi front wanga, mara Raymond. Koro ng'eni weche osebedo mang'eny. Koro mano maybe enyalo miyo bedo a bit uncomfortable. Winjo ni maybe kare ODM kare ama let me say ODM kwayo ama maybe gin gi dwaro moro gin e company to mano maybe at least maybe nyalo kelo ni mondo bed feel atom ni wan kod thuolo kendo gimoro amora ma muso bedo godo winjruok moro mongodo gi Ruto pok obi donje to that much extent. Mara nyalo neno ni maybe en gima ne osebedo choreograph gini Cleophas nitie gimoro tie sesa ma ji samoro ong'eyo en ni ng'ato nyalo wacho gimoro teni nyaparo maybe wache ni ka wiye malo kamano, lakini en gima ne ji osebedo piny mose ng'ado wach mano se wach ni in wach kama inyene bank isebolo wach ni inyene jopiny dhi wuoyo nang'e wach ni definitely mano gima dhi at most of supporters mege Luo, nikech mokwongo Cleophas ODM en party maduong' e piny mar Kenya kae. Mano ok wagima wuok e dhoga to luwore kuom research manotim mano o verify mano ni en adier ODM party maduong'. To hapa ni gimomiyo party duong' en effect mar the party leader, the departed one, leave alone the current one, Raila Amolo Odinga. Ne nigi mbi mapek kendo tho mare bende anawacho ni kata maybe even in his ballot, in his death, Raila will still be in the ballot kendo obro influence a lot of elections in many ways. Koro going to elections, maybe mano gima ne jatend piny nosebedo gi party leader mar UDA mar ODM Oburu Odinga okono ni wanto ng'eni wadhi winjruok, lakini wadhi uru kwa ma most likely high chance ang'e ber ni dhi bedo matek mondo mi kom mar deputy owuge Mount Kenya. Kech sani e sama koro Ruto kedo matek mondo at least okaw junk mar Mount Kenya man gi a very big vote basket Kenya kai mondo at least or influence in a different way, at least maybe your opposition kick bigger junk. Koro ng'eni okaw deputy to jalo mi a very bigger profile and a bigger mile in terms of ni jadi madhi bedo kode kada madhi luwe from Mount Kenya. To gima banyalo advice en Cleophas kik wiye wil gigi moro achiel ka ne wadhi e year 2022 to gima ne jakom ong'iyo onogo wang'e koni ong'iyo wacho ni oda kawo jo Mount Kenya. To gima abende is very evident Cleophas, Mount Kenya sani is true kendo achance nitiere ni ng'ama dhi bedo deputy president achance ne dhi bedo Kithure Kindiki king'eni somo kar siasa. To aparo ni we deserve more. An okipacha I think we deserve more. ODM onego bedni if not a presidential candidate then we have to nyaka bed gi deputy president. Mano ok en di ma it comes without say. Koro bed piny koro rito once will follow up with the party leader but kwa the negotiation kuponi soko badi piny mane ni wachni ni already the biggest seat okidwar, then it's I had me watching the second one okidwar bende, and those are the main things ma determine ngama telo kaka ipego mwandu kod ma ariyo ere kaka siasa dhi mbele case kwa the 2032 to kuponi maybe ng'at moro nitiere maybe let me say even deputy president un gi bargaining power un at least going forward unyalo determine siasa going forward. Winjo gino Cleophas, lakini I'll be anya with a very different eye but kipacha de be gi paro ber ka wadhi e pesa ka onge gimoro amora jomo sebedo piny more decide wadhi timo kamae but wadhi uru ka wan gi open cards all on the table kendo wan gi madwaro ma leave alone bedo ni maybe deputy or ni the least ODM should be able to bargain if they agree ni gidhi e mesa gi UDA gi sirikal any they should demand for deputy position. Kamano mano bende ko mose wach kanyo ni ok dware. Elnino antiere di kar kanyo ng'eni kidhi thuolo mar duoko moko kuma ma Nashon bende owacho madane mondo mwamaki ere kaka Kaluo bende nyalo chopo kumoro milaro nikech gigi duto kiwacho ni ero Kindiki nigi thuolo mar dok bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro ka diponi en gi thuolo ma kamano nikech Mount Kenya
mane paro mosekete wi oganda kinde ka kinde ni Mount Kenya is voter rich. Wacho kanyo wacho macha voters basket maduong' ahinya milaro kuonde duto tada kaniti ma mana gwengi kocha kama gintiere. Inya timo yo machal nade mondo mikaluo Kisumo, Mabei, Migori, Siaya ka duoko gi Pokoland to ng'amo chung jatend piny chunye go mana kibi mondo penjre kane mato poko donjo odhi donjo di to kodonjo ng'ano donjo gimoro mabup jowa pod onge upande ng'at moro jal moro jaiga 74 higa mokalo kae koka nokawo kura ng'ani okogona molo kura e kinde ma molo chung te to pod gintiere mathoth ma pod ntiere kaluo manindo. Erokamano. Ineno jama mitajo ma jaduong' mitajo ma ja 74 years no. I'm sorry. Mano is an example evident ni wan joluo for the longest time. Wagoga mana koko, wa install our presidential candidate to kwa kauga kura. Ok ni kuchwa tina inya. However, Mount Kenya lo wagi numbers. Ombulu begi goyo. What if jokaluo okao kura, obedo ni wasebedo kwa kao kura. Kwa kao kura mwa go block. Bwanyalo chungo ng'ato. To kata kwa chungo ng'ato. Pod wadwaro partnership with other regions. Kabila mamoko. Wadwaro godo partnership. Mundu wabi godo negotiation still. ODM is a national party. To bedroom mar ODM en kaluo. Mana is a fact. Koro en ang'o mwanyalo timo. Jothurwa nyaka kao kura, mano namba 1. Makura kokwa kao, okwadhi bedo gi voice mora mora. To jalno madhi laro presidential position, kom mar ker, embo dhi ng'iyo ni to region ma kao ni be gidhi kelo percentage moro madhi miyo wa win this position with a landslide. Gidhi install MPs adi, governors adi madhi donjo, MCs adi madhi donjo. Ma be interest mar party wa, nikech ODM te party maduong' kaluo, mani party mantie kaluo mwang'eyo. But is ODM capable of installing MPs in big numbers? Kar installation kanyo diponi chomo kama gidhi bedo ni giwacho weche mag zoning. Ni ma en area wa protect mana zone marwa. Bende gidhi yie mondo UDA o infiltrate odonje kargi kama gito kata donja affairs magi okite jochung magi mok gidonjo godo ka gintiere broad based arrangement. Thank you very much. Mano kaka wan jogo ma pod wang'iyo ni to political party mane mwanya donje. Neno ang'o madhi kelo interest marwa ni to party ni is it worthy? As a region, negotiation marwa will come with the number of MPs mwadhi keto. But how will this happen? Nyaka wago block ni region wa. Nikech kwa mwani wan kaka joluo Nyanza. Ero wadhi in coalition gi UDA, gi wuondo wa kamano. Samoro en adieri. Gibiro ka. Of course there are UDA MPs in Nyanza. Dong nitie. They are there. Kwa yie ne gigi infiltrate. Giyudo MPs katapar. Katapar this time it is very possible. Kwa miyo gi chance. If we don't put a block there, our negotiation is gone. We will not have any say. How are they going to gain from us? One kaka jo party. How is the coalition going to gain from us? Coalition cause realize they can infiltrate unless we are going to move with one party. ODM is no longer going to exist. UDA or they exist kendo. We could say, need that new party that has been formed, okelo candidates makama in different devolved positions. Manegi mwanya lawacho. Toka ODM, ditimo coalition gi UDA, the same UDA, they penetrate Luo Nyanza, to they install MPs, even MCs and governors. Managaka wacho. 2027, everything is possible and anything is possible. Gimora mora di temore. To gimora mora benyalo temore. Aya, gimora mora kama gigi duto nyalo temore bedo Onyach. Uchu kama chal nade. Nyanza obede kumoro minyalo bedo ka kelaro. Nikech ka duon bura mar ODM mineno karka to ODM osewacho chung mare kendo poro dhi TWAK. Bende woni Nyanza pod dhi bedo kod mbi mare tok Raila Odinga manga nyalo wacho ni ero. Odhuro waser Nyanza. Kisera utiri Nyanza. Nero kamano Cleophas. Just a quick one. Rejoinder adwa
to kamaro mi penja ne Gen Z ne ywak ne kapok adhi question no ne ok feel party leader nitiere gimoro ma party leader mar ODM migosi Dr. Oburu Oginga osebedo kawacho ne jo thurwa wuoche Raila ne duong' tadir wuoche Raila ne duong' mana kaka iwinjo ka wadwa Nashon osewacho ka ni mbine nopogore be momiyo siasa ne nopogore en ng'ano ma wuoche ne samoro ng'at mabiro rwako generation wani samoro onge tiwinjo ko daktari wacho ni embe sama koro en party leader ne embe biro mana ng'ado wuoche ne moromego koro mae momiyo wanyalo kwayo samoro Gen Z ni samoro kaka ne gifeel Raila ok ginyal feel go another political leader Kenya ka nikech mar Raila nopogore koro but party leaders mi assurance ni ambe mara ni abiro mana loso wuoche na mabiro tero ugo kanan kendo mana maroma mok bidia kech mag Raila dito ni duogne ng'ata ng'ata jaluo nyaka bed ni wane achiel kako oganda kawuono kata ka keth ni gindekni mar ODM ji neno ni political party ma wanti kako oganda nigi weche koni gi koni gimomiyo nyaka bed achiel Kilofasi wacho wach moro kanyo ma late kabisa ni jaduong' ma ng'amo sechopo 47 years 74 sorry ni kore ka emiyo ID adwa nyisi ni mago e achiel kuom historical injustices mosetimore nwa kako oganda luo e Kenya ka gi ogendi mamoko ma samoro pok obedo ni ne serikal e yo motegno maloso wechegi ing'e ni ID ok en mar go kura ID is life ID mamiyo dhano identity ID mamiyo iluongi ni ja-Kenya kawuono kionge ID at 74 years kata mana at 50 or at 47 to ni koro wuondri kata ni dhao ne nitie piny mangima ma koro jo-Kenya dwa lokore moko refugees koro kata bikawo iterwa kamoro kionge ID you will be treated as stateless kendo I end up kata ni your country nyal goli min kwedhi dak me piny mamoro koro ID ni en gima serikal gi system mane oweno Kenya ka gi wabeberu ema samoro jo Kenya ma masawa gi be osebedo ka tiyo go wago marach omi yudo ka wan border countries obedo gi shida kabisa kiki par ni ji tek maka luni samoro nok dwar kawaidi en ga ni frustration ma imi ga sami dwaro ID no iol gi diere idwaro ni kia ikel ID ma maus kia ikel mar kwaru marango kendo iyudo ka jo border nilungo ni border tribes ni dwaro ni gini timo negi vetting to sechego jok manya central basawa ka gi kuonde machiegni kata mana gi city ka to gin onge gimoro ni vetting gin tek mani city birth certificate kata mana gi ID achiel mar wuonu en gigni kal in some for this struggle ma ID dwa manyo kata mana yigni abich ngato to nose yude giga achiel ngani okubi piem godo kata mana economically kicheno nyalo bedo ni yawo bank account mapema onyalo chako ohala mapema onyalo dhi school mapema koro magi historical injustices mabe ineno ka koro ker matiyo sani nyocho golo gik machal kamago mano wacho ni sani gimoro ni kian vetting ni ngato yae bodongo kija Kenya to ja Kenya tek mani nyalo prove ni documents mag janyulien ngane gini imiedi koro mano diketo jo Kenya bedi cool to kendo mana chiel kuom gik mana hero go ker matiyo sani niti history ikineno nadko report cha en achiel kuom the 10 point agenda ma jakom nyocha ne oweyo kane gigomba ka giruto ni onego bed implemented achiel mag historical injustices gin mago mag edigo koro ok ni jothuru ok ne dwa kawo kura to be audit moro nyocha notim ka pok obudho ahinya mane ng'iyo ni to the voters ma Kenya ka ginade Cleophas gini en ga narrative let me tell you gimoro ni kiani jo mlima kiani jo masawa ni kiani othuru gi gombula ahinya gino ene tactic mosebedi kitiyo go igni gi mar bwogo oganda wa ma kikwalo kura to koro ni wuondu ni oketaraka ni sibiro but in real sense ki the voter register my friend go kata ki wuothe pinjegi e population wage rombre kati wuoth mana kire nyaga genegi idhi Murang'a genegi idhi Kiambu gene my friend ki dhi kata gwenge wa machalo Migori miwuothia kata kaka udi obedo e kaka ono bedo koro gimoro ni kiani population jogi ni malo ni en narrative mosebedo Kenya go oganda mamoko to wanyisie gima miyo gini wanosoe wachien be omiyo sani ka ngato duoko no wan kiko bedo sirikal ma bi bedo form 27 twinyo ka joluo moko machalo kodwa gi wan kabisa obedo ni ing'eni koda wan sirikal koda onge kod ine sirikal kod onge ushuru tichoko pile binisi wi chieng' moro ni koro ushuru choko Kenya ka ushuru choko pile to binisi winje chieng' moro ni koro ni kata jino opposition kata une sirikal ni koro budget mar assembly mar parliament ok som
en isome pile kendo kalo pile ma ka oseket pesa budget en pesa matiyo kata mane jojenizi ng'anyo nyoro ma 2025 ni mane budget ko bedo past kan kiuso bedo ma jenizi okelo tulo bende neno kaka nyochu ni produce measures moko keti mana budget base kendo dhi mana mbele koro manyiso niya pesa ni en pile pile dhiga kanye ma serikal choko mar ushuru nyaka ne chak independence nitie kuma odhiye to wan nikech wasebedo beda ni wan e opposition emomiyo ber serikal pok wayude emomiyo kawuono iyudo ka kidhi masawa kanyo seche moko aneno ka ji timo comparison moko ma samoro ka koro janon siasa ma jaluo samoro iwang' nino ng'ato wacho ni yo ni jaluo MP atandi oseketi e budget committee setimago would you expect mondo atandi otim in one year mo bede budget committee chair ni koro gi compare gi ndini nyoro sam gwacho ni yo ndini nyoro keto tiles you want me work clefaso joma jofwambo joma wuotho kata kidhi mana gweng' ndini nyoro kanyo ok ni en kore kogero classrooms wani biro yudo ka wajumbe wa pesa miyo gi mar CDF ni ng'eny classrooms tinde kigero ndini nyoro gini gin gi sedhi mbele joma sawa gin gi sedhi mbele ma gima gitimo gin gimi luongo ni revision en rufe manyalo dhi walo ok ni otunge mar somo no nitiere ni koro ti koro nyalo wale wiche rangi koro kar keto simiti onyalo mana ng'iewo tiles mabok ni gin tiles moko ni manyien gin tiles moko ma iuso second hand ma kawaida ma box nyalo kata gi siling 700 ge which can manage en mani koro gin gichako ata an advantage point ok ni gin gichako zero wani biro ko jombe wa atandi mili goro ka samoro dhi school moro classrooms koro kanyaka med block sana mana ng'wen wichako from zero mano problem onge masawa ka kata kidhi weche agriculture in ka wuono ineno ka wan factories mane wan go kata gige mag yuto kaluo kocha machalo cotton machalo niang' ma kawuono koro bedo privatize ne iyudo ka en gima piny mosebedo Kenya ka sirikande mosebedo kaluo kanyo kunde mane ineno ni ok jo sirikal kata mana mwandu mitero mondo los giru ok losi to gin megi dhi mbele. I want to give you a classic example ma very recent kamano kaka yue mana machuok ineno wan gi scheme mar ahero wan gi mar rice wan gi scheme mar lowa kuja gini ka ai wan gi scheme mar makoro nyoche chako los mar oloch kemer sama ne time sirikand Uhuru ni do you know ni oloch kemer nyaka uno produkti dog mana dir ten gi mana sirikal no sekret nyaka budget te yudo ka frustration no bedo ma sirikal ok nyaka tamiyo contractor manor mondo los gi jaja mondo losi mondo chak tiyo to kidhi masawa ka to gin gi tiyo matinde kata mana rice mipidho kata mana mweka ok en rice moro machalo mar kuon ma low grade maro mar ahero gin rice ma yield gi 4 times maro minyalo yudo eka kinyalo yudo eka ahero 1000 bishwa ni miyudo mwea en 4 times koro magi historical injustices tema mi ekono jothurwa ni ODM gimoro ni wadwa bedo ni koro ko bedo achiel kako onagi nyako bedo achiel ng'ato dwaro kod ok dwar mana mondo sirikal mabedo form next wabedo iye an gimoro ni coalition dhi bedo ni koro maybe ODM inyal kiroko ni infiltration dhi bedo mano to kaluorgo gimiyo kaluor godo coalition nigi different angles ma bedo approach maybe zoning moro miwinjo kilieko cha onyalo bedo part of it ma ODM nyalo wacho ni akoro weno uru ubeko roweno uru kata ka gik machal kamago koro ato mano taonge gi luoro iro kama nanga duo kamano mondo mi anga ka oparo mano mugik e twak mano mar wach mane Oburu Oginga wacho kanyo kod kama ODM pono no dhi bedo kata kachung angena ng'amio Nashon Odongo wach mare mugik e wi twak ma kamato sani yana mondo mi aka yueyo masani en sareo wan gi yueyo mano masani yueyo ma sareo marukinyi maka wuono kae ka pod warito mar mondo mi waduoge twak machielo to ka waduogo wadhi duogo ka mar mondo mi warangni mamoko mabedo kae ka waluoni achiel kachiel mano ka wantiere chenro ni nikech mokwongo waduogo ka marango mathoth mapod wabedo kae ka waluoni mano muting'o twak mano mara mambadi lieko ponono dhi do fuong'ruok weche mag usuru jogo ma yudo sara 30,000 dok piny ka ok bedo kata kuchulo usuru moro ming'ado mochuno cha koso bedo kata kitime yo machal nade wakayuoni ka duogo kod mathoth sewe michiwo ne monj mitimo e kanisa kinde ka kinde wakayueyo Nitiere okang' moro makawo ka. En okang' mane mikawo? An abiro dhi manyo Rajiv mondo awachne ni biro chuno ni mondo en oyie gi pari. Refisha ushinde!
PK ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar cham. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machigni nyakoro monga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga juange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakora moge jong waseduo wantiere kar kae. Penjo thoth ahinya ma oganda oro kar kae ng'eny aduogo ka kod Nashon Odongo to nitie maka matimore mbui achiel kachiel mano mar Ramogi TV kata ma oganda penjo mathoth ahinya ni kapod Nashon Odongo, Elnino, Esther koda Ben Onyach ma pod wamedo twak godo ka achiel kachiel ka geno bende nitiere koso geno lal mano kama bedo ka kendo ka waluwe achiel kachiel. Morris Olumo wachono ya Ramogi TV antiere chenro kae pile ka pile. Blessed Tuesday ni duto mane studio marawansi ka yora neno chenro machachilo yare otieno erokamano asemo letwa kae gwenge maombe Kiliti School erokamano maka Fwande Abdul erokamana inya ka wuok mero panda se county an kodwe chenro jaote Millicent erokamano ainya kuom ote mabende pontiere kar kae achiel kachiel ote ma pod donjo paro mimedo or ka donjo mbui mago mag Ramogi TV achiel kachiel iwacho ka niero kaka ne Elnino Esther wache ni kaka ODM okwadich gi kom Kindiki wanyalo dhine kom jatend piny. Jefferson Otieno wacho ni Elnino Esther wekuru wuondo jopiny. En kom mane kare monego bed ni dwaro kata miwanyo kar kae achiel kachiel wacho ni ero kama Gambo East well tune Musna Ben Onyach studio kar kanyo ma ka oluo twak achiel kachiel Evans Makouma erokamano kuom ote mari okinyi ni maka wuono jogo mapod medo ndikonwa e mbui mago mag Ramogi TV achiel kachiel. Vitalis Ochieng' wuod gem karariu ote kadieri siasa eka koro donje wang'e nyota chiwore jotelo siemo tije ma gidwa timo ne jopiny. ODM bende koro omoke owacho ni we abeda chien ka ang'egi ka gik moko bende koro ringo mora dua
kiki bed chien bede twak bed kod gi mbele kanyo kama giwuoyeno. Omondi Phil luo chenro erokamano ahinya. Leslie Trevor wacho karkani 50-50 shares ok nyalre nikech nitiere parties moko bende madwa lemo ok ODM kende. ODM uda kawo gi te uda kawo 50-50 Elnino jo ODM dwa gi 50-50 to nitie joma moko bende mantiere karka koso moko kano semuony kaka ANC mar Mudavadi. Nitie machielo Calvin Ochieng wacho ni joluo dhi lal kabisa, duogo malo biro bedo tok 2042. Wacho ni ero Raila was an independent mind but Oburu is working for Ruto, not Luos. Manopach Calvin Ochieng. Vincent Kajomo kacheko kod wetegi ka wacho ni nwaka entiere game Rai sub county erokamano ahinya miwane paro ma intiego karkae. Wacho ni nitiere game Rai sub location e North Nyakach ward Nyakach sub county mano ka nitiere kod anyuola marite karkanyo. Erokamano kuom kete e chenro kiny ma kawuono. Nashon iwinjo kanyo ote mag jopiny kama gintiere mag 50-50 nitiere karka gi kwano mbulu ma jo Nyanza nyalo golo mondo mi gichop lekni. Wacho ni chal mar Kenya kae ka warange gi Moburu nowacho gigi dunia chopo kumoro makoro piny luo igomba gomba isere gi ji duto. Gachagua gini bo mana luoro biro menyo, Ruto bo mana luoro biro menyo, manyalore ka ng'ote tang'o ma pok otime kinde gi duto minyalo lok sani ka wachomo yiero maduong'. Erokamano Clifford, wachaki gi portion mar ODM Kaluo Nyanza. ODM man kaka ji wacho kendo ji ong'eyo Kaluo Nyanza man is our voice. Actually ji wacho ni apart from the Luo resources kida kwano gi in order to kichako gi mar ni Raila as one of the resource to second mark come automatically is ODM. Koro Raila was ODM was Raila. Koro in short ni kuponi ngada achiel kuom gi in short most of them ni gitegi gidhi. But ada kedo gini in a different way Cleophas. Alacha gi jatend party mar ODM masani e Oburu Odinga. En adier ni this wuoche mane jatend piny mar ODM machon mano Migosore Raila Odinga norwako biro take time. Dhoni ok nyal ng'eyo ni obiro biro wen lakini en gima nyalre ni wanyalo yudo ng'ama nyalo fit no. But gi sani kinga picha ng'iyo tini biro chwani ya ginie ka onge gino mbele kae. Koro ang'o mondo bino atimo at least bed gi bargaining power mar maybe some good strength. Cleophas onge gima tech kada onge gima nyalo explain gino best than biro kanyakla. Wakede for example kind of way before about the voter turnout mar Nyanza the mar mbi mar Nyanza okwan jo manja ka okora okwan jo maybe wang'iyo one direction. Cleophas gibada ko ni king even from the east just go and take your own research even the website mar IBC yourself. Ingi turnout even mar ODM 2022 you compare with other regions. Edgar, it has been always been a scheme to go on at least more obtained. Pijama Joloni, one jama or quarter out in large numbers, Wagokura. Mabende, if it took or Benesani, even bigger people, Matanaka, and what we got they will say, Niani ODM, Kenny, Nyanza, or Guinea. Jomagema wacho giga, Tinyalo Tico de Machalane Monomio Lok Par Machalokama. Bende Uganda Luanya wacho ni one Gikura Matos. Karaga di Podio Moko Tio Mupogore. Kantiere elof miareo mane nenda kumoro manya bedo ni kata ka gin mago nagi kata jok moko mantiere to gin joera mag ODM mano kuwuok oko mar mondo miyo go ombulu to yo mane kwan bende mane jatend piny Kenya masani Oburu Odinga yiero mokalo elendo manolando. Erokamano Clifford. Ada dok chien last week kane interview moro nokel mane the one of the ODM I think is in charge of board of elections leader mano Junet Mohammed no lunge Citizen TV mano mar stage no marukae to kind of look about no way about ODM. To dig man watch Gino Kagino lightly, not a more than Jomano Tamo Raila. Bedo. Pimar Jaten Pimak, Mari Bedo no Duano Bedo, Dino Beno Sebedachon. You know when Jomano de Catamo Raila, Bejatelo. You pay area Joma form this idea, Joma land of this idea. Clever Joma Timogino, Martin that picture, give Joma what's in you. Give Joma to be Catamo on me click you be Jaten Pimar Kenya. But give a put on Cleophas, one other community, we have a very big say in this government. Apart from being in our watching towards Canada, the community, to Gangaman away, or one second day. Maybe the biggest beneficiaries, apart from even the ruling party, UDA, then also some part of Mount Kenya. The German come third, distant third,
was Luo Nyanza. Koro ngeni going forward wasego kwata kwante wacha ni maybe ji pod biro Nyanza maybe pod Gachagua dhi biro or dhi go campaign mare to Cleophas gimoro moro masani any make move moro moro masani jatend piny mar Kenya sani kao mar go campaign nyore ntie Kisumu no ochiwo nyota fund ne counties makaluo Nyanza I mean Obe Kisumu gi Siaya to even Siaya alone no me at least 1,700 youths. Cleophas mag jok moko parni yani mag pesa moko boimiyo to mano pesa moko gidhi ni gidhi timo ngawa ne gidhi koso moko paro gone jatend piny mar Kenya masani kura koro gima ngaber ni yani dhi bedo matek mondo me other parties to penetrate maybe other aspirants to ngabe maber ni Ruto will be going for a second time but kane wadhi going for no wacho ni yawa kodhi kamano can you be part out of government again because gima wacho rema is very clear and really evident kuponi we can't be part of this government to will be the mill and the moment what be the mill even post 2032 koro the only way you could have as a tool man even the only party leader could say not watching maybe one or not that much into deputy but gimana nyalo wacho ni please kapo kwa the table binyalo bring ogana jolo together the representative voices jo wachar kaka mobile led gi a big junk mobile led gi people like Sifuna Babu Owino nitie jolo maluwo Sifuna ma era nitie jolo maluwo Babu Owino ma era ma wacho ni yana luwo gima Babu Owino wacho so those are the biggest figures makaro even they could be young Cleophas but even going forward one get something called generational moment masani going forward not only joma dongo maybe dingine yani wan koro wan kama is our leader ma the Luo community ni kende maybe jaduka Odongo na wuoyo ni koro man jolote wuoyo hapana people have a different say we have Gen Zs what ni kanera Oburu sani maybe which is definitely mano kagenge to nti jomoko be man luwo Oburu specifically koro ngeni ya we have first major the generation which are now the outgoing so we have also the transformative generation the young people making if they look at the party leader okoni someone like Babu Owino Kate Nikamaya then okoni someone like Oburu Odinga you will even see like you won't even take time on a year to ngamasi bet maybe kago kura jalo prahela will easily point to Oburu Odinga koro Cleophas and give a very easy monomy at least kwa the year 2027 give a dungo kind of about even going to the table monomy kwa even deputy but we should be going as a united team makura kwa the bargaining power maro is very bigger makara kwa the kwa any request to ngama we definitely this ODM party and this party related to Luo Nyanza makupon jogo in this one voice never say erokamano Elnino adaloro twak mano mar jo ODM ta yudo wach mari mogik ewiye iwacho ni narrative gi iloso gi oganda iloso gi jotelo to ji sani nigi teko mar chwalo gi mbele wacho ni oganda Luo wan gi ombulu wijo sani e gazet makawuono kae nitiere jal mogwe tao en ng'ama ing'eyo en deputy governor mano e county ma Kakamega mano Ayub Savula owuok e duond bura mano mar DPK kendo donjo UDA gi singo momiyo jatend piny Kenya William Ruto mar chiwo ombulu maromo milion 2.6 mano singo michiwo nikech ong'e ni Western nigi kura marom nade ka ochiwe kata Kakamega nyalo golo adi Bungoma nyalo chiwo adi e kinde gi duto bende wanya bedo gi ng'ama nyatimo singo abila ma Savula ochiwo ni okaluo kate ODM ing'e maber mondo mi Savula bed kae kaka jalup governor ma Kakamega mano ne ntiere buo Fernandez Baraza ma en jakom mar ODM e county ma Kakamega kama gintiere ka inene yo machana nyaka sani tenga manya chung machiw singo ni makwano ne Ruto ingeni kuom adieri ne jopiny ng'ata nyalo chung mataj numbers to numbers gi ntiere honors mag numbers honors mag numbers gi gin voters mantiere ground to adieri odhi bedo gima lit to kendo gima mit ahinya ni jo piny Luo dhi go ombulu ne Ker William Ruto to jotendgi madhi uso negi William Ruto ok gidhi go negi kura mane gima lit madhi bedo 2027 nuego kendo koro nue mos gima lit miwuoro kendo mit ahinya ni jopiny ma Luo Nyanza dhi go kura ne Ker William Ruto to jotendgi masani dhi uso negi sera mag Ruto go mag President Ruto ok gidhi go negi kura nango example waneno Ker President okelo ne yudhe nyota disbursement no tim Homa Bay
Siaya kod Kisumu odiochieng' manyoro kendo venue ne en Kisumu. Nyota en government project in partnership with the World Bank of Kenya. And supported with other supporting agencies. To the project where only politicize the project. Nyota offer different programs apart from the fund disbursement mo team nyoro. Ntie jatelo mora makaluo mi winjo ko o encourage the youths. Nango ntiere program kama Nyota offer. Apply uru. How is it beneficial? Gimaduong' mane wanya winjo ir jotendwa. One a broad-based government, deputy president kombi no kwa ditch godo. To necessarily, magi jotendwa moyere ground. Ang'o magi nyalo konyo godo yuthewa. The project mar Nyota should not be politicized. But couldn't they be ambassadors? Mondo wachini ochopne youth the ground. Ok yudhete neno gige TV, yudhete ok ne gige social media. Beginyalo encourage youths ma didn't go beyond Form 4. Ntiere project ma recognition of prior learning ni kacha, there's on the job experience, and then there's the Nyota Fund. Bise winjo mora ka uwe wachno. Kok President Ruto mu uwe wachni, kok PS mu uwe wachni. Bentiere jatelo makaluo mora ma uwe wachni. Onge. Benitie jatelo mora mose encourage the youth nango. To unyalo apply youth fund. Are they advocating for that? They are not doing that. Ngamone no katiyo Kenya ka en ker mar Kenya. To ka jotendwa makaluo paro ni they will joyride behind the president. President bro dhi tok gibineno bunge o giboneno National Assembly. Wach malewa ahinya mantie kar kanyo. Nachaka wach mari mogik ewi ma Elnino wachono. Ando mana paro ne Elnino ne ok en adiera ne jotendwa kwe wach Nyota. Giwache ka. Giwache amo. To what is the content? What is the content? Gichali kata Nashon be poko winjo. Ado mi evidence mana nyoro no. Nyoro ne waneno kae stadium kanyo. Kano se mi yera were matindo mopogore pok mano megi mara lok 22 mar the first phase of disbursement. Ideno kama Gladys Wanga owacho ni waiver all permits ma yudhi ma chako ala ma Bay County di chako no nonge permit ma gidhi chu. But mano during event. Mano kanyo motelo ne kanyo bende kata no encourage mondo you apply Nyota. Sama lose ni. No jotendo se okwane ka jogi wuoyo antiere dala weekend kendo nitie penjo moro mipenja. Ma nyako maduong' onyacho ni osekalo pod en youth ojaiga 22 sani. Penja kanyo ni Nyota ne to I apply ye nade. Okay, maybe MCA Manyalenda cha osedhi loso kode. Bende governor lose wi wachni. Bende senator lose. Senator ma Kisumu nyalo bedo ni lose. Abiro localize. Abiro localize. Akiaka Migori bugo mbaka. Awuok Migori. In very many occasions. Kata an achiel kuom advocates mane lando ne youth about the program kaka we apply. Kendo naneno kata jo siasa mamoko Migori wakanyo. Mopogore ne lando go be don na bolo de gene mama Fatuma gene women rep Nyamita gene Abur gene Junet gene ne gilando koro samoro maybe ngene functions ma jotelo rome ngene mato sirikal ma program mar sirikal en mar World Bank but sirikal ema tai but of course anaseneno kumejo siasa mang'eny uwe wach Nyota. Brother Onyach, what I meant, onge ngata makia word mar Nyota Kenya ka. Nyaka nyathi ma is less than 10 years. Onge gimoro ni luongo ni Nyota. But what I'm talking about is, inowuon kaka jasiasa. Nyota nigi programs adi apart from the disbursement mar funds matimore. Nyota, angi advantage ni I was in the program mar KIOP, Kenya Youth employment opportunities, whatever. Mane pilot mar gi Nyota ni. Makoro Nyota biro mondo okel pesa koro ni training mano sebedo kitimone yaw matindo. Ingeni regime ka regime sebedo gi program. Nyota ni ok ni koro ni en gima nyien. Enana ni koro pesa bede mag lach nikech World Bank okel. But trust to me programs makonyo youth gi gisebedo go from the various regimes kata mar Kibaki
nuneno kokel youth development fund ka kamano kamano en man koro machane en mar hola ma groups riwore kama to duoko. Waneno sa kiba sa uru ka okel kia kazi mtaani ginigi moko ma apart from that moro mane miyo yudhe uwezo fund kamano kamano koro nyingi gima lokore to adwa nyisi ni nyota to ber kendo ber kabisa kendo an gimo miyo ng'eni nyota to dhi succeed en kaluwore gi training ma osetimne joma tindo mang'eny gi sani yudo pesa na the chaos bit of it no train gi on skills kaka inyalo timo ohala kaka inyalo timo savings gik machal kamago but koro nyota gima ber ne niya ne gifwenyo ni sama ne gitimo wach chaos cha ne o target youth man gi certificate bang form 4 to noyudore ni kare youth mang'eny Kenya ka Kenya statistics owe oko kabisa nikech yudo ka jok motiga tek form 4 to kodhi college ng'eny moloyo jogo madhi college ominen ka nyota koro kano biro eno target mana a form 4 leaver or ng'ano mano kochopo kata mana tek mani en youth ma between age 18 and 29 to ken ng'ama nigi ng'ol mopogore disability in a way to en odhi nyaka 35 program mag nyota will include training on skills will include puonjo gi weche business support and entrepreneurship nyota will include nitiere yudhe matindo mang'eny ma samoro osebedo gi tiegruok kamoro to samoro onge certification nyota ni koro dhi recognize ka en youth kata mano tigete form 2 kata class 7 ka to ne sedhi go randani moro ma en gi skill maber nyota keto program ma ginyalo assess ni to be skill ni nitie ma gi certify mondo ibed gi employability ni go nyandiki kamoro then maber kabisa ma nyota kelo en ni gi train joma tindo program ni ere kaka wanyalo include joma tindo in the financial institutions ere kaka wanyalo bedo gi saving cultures ma wabede joma tindo be koro bede inyalo manyo kata hola nikech koro itegno koro saving culture no is a very good bit of it but maduong' moloyo en ni mondo jogo matindo obed ni gin jok ma are employable and at the same time ginyalo bedo employers koro wanyalo seyo jotendwa go awinjo ka an kane Elnino wacho ni Ruto tinyal gone kura samoro jotendwa gi to bi gone gi jok ma godepegi anyalo mana yie kode on the virtue ni samoro jotendwa mang'eny kaluo ne githoro bedo ni ok giti matek ka gimanyo koche gi nikech samoro kane jakom osebiro wacho ni miyauru ng'ani kata kamano koro wago 6 piece to ji ne yiero gi yier koro wang' ni giti matek koro on that basis tadiera moko nyalo dong' dono moko yudo gimoro but bedo ni Ruto gidhi support no to be bera mondo koro gimbe wandi ging'e ni ng'ato nyaka many kuche motegno ok ni gidhi dong' gimodwa ni wawinjre niya gi support tangibly ineno kaka in gi content mar project mar government no se luong gi kaka jotelo mag devolution piny kacha moket gi piny ma president okwani nango gibedi ambassadors mar gini ok giwuoye mano is a matter of fact nikech moko chabiro ni wuoyo sama ike mana kama intie kacha to en gimoro monego bed ni jotelo lose kendo mano gimoro wanyayere waduto to sana akwayo jokaluo yudhe man kaluo ng'ata ma pok no dhi beyond form 4 sani oyaw portal kendo ne on the job experience OJE *254# to follow instructions kik program ni weyi oko wach malich ahinya kanyo gir nyakura mujong pod twak ma kama gidhi nyime wabiro thuolo mag range kar kae wadhi kumoro ka nyakura mujong ma kono wadhi neno ka ntiere fuong'ruok moro mantiere ka madhi bedo ka waneno mbele ka en wach mane John Mbadi owacho odiochieng'no ma nyoro kendo nyaka sani na wiye winja paro owacho ni ero nosewacho nyang' reswa gima beno nyacho kowacho kuom jotelo ma mok dhi yier kendo owacho ni moko jabere dhi dala to moko bende ok dhi moko bende duogo beno nyacha Migori Migori nyakura moke jwang' warang'ane gima ne Mbadi owacho odiochieng' ma nyoro ka wanyalo yudo duond John Mbadi ka oloso e wechego mago mag osuru ni to dhi bedo kodgi e yo machal nade kinde mabiro fuong'ruok ni onyalo bedo komako oganda e yo mane wachak kode that low income earners in this country should be given a reprieve. We have agreed with His Excellency the President. He has directed me to take to Parliament a proposal. I'm not even waiting for finance bill to come in June. 1.5 million Kenyans are earning 30,000 shillings and below.
30,000. So we have said government should come for my money and leave the person who is earning 30,000 alone. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. And then there's the next bracket. We are reducing the tax rate for those who are earning between 30,000 and 50,000. 33,000 going up, you pay 30%. We are reducing that also, that bracket between 30,000 and 50,000. So you only pay 25%. We reduce that by 5%. So those who are earning 50,000, first you will benefit because your first 30,000, you pay 0. Then the next 20,000, you pay 25%. We are trying to put some money in your pocket. Nashon Odongo chakodi en gino manyalore mokwongo en fuongruok in iwuon ijanon siasa yes to in ng'ama ondiko joge bende e tich mano kirango kit kambi ni kaka kambi nitiyo weche mag osuru kod fuongruok mag osuru kod pek mar ngima ikinde ma walose ni lendo makamano miwinjo kanyo kod it kata finance bill en gima tero mane bunge ter ikawo lendo no machalani. Erokamano Cleophas wachagi gi point gimoro ma josiasa timega lakini maybe samoro ng'ato nyalo time koparo ni maybe en gima onyalo moro godo kod jopiny especially sama koro ji ringo towards wadhi go ombulu. Apani nitie advice mar rito bende miyo CS magi ama joga ne kit ng'eni gima ng'e kik wawuondre ni jok matiyo ne sani mostly they are politically affiliated kara gin josiasa koro ng'eni josiasa en gima yot sana mondo mi kowacho gimoro either mana kana wacho Cleophas sama wache kowacho kod jomagi ma en godo because one of all the thing manyakoni it's a bit of a reprieve but ok be that much Cleophas kiko ngata koponi maybe let me say for example like Julo staff mara for example 30k so we or reduce the VAT tax by from 25 from 30% to 25 the man will make a very big impact majalo at least maybe okay a bit of a reprieve on someone's savings or let me say earnings mage hapa ni gino magro mana siasa because owache samakoro definitely samakoro all the ministries or maybe all the government agents and the CSS bid India koma mara is higher gima isani me anything ma they're looking for any scapegoat kata gimara mara minyal koni mora mi kondo piny mon at least giwinje ni yani serikal tiyo kendo maybe gi timo yo mora mora at least uchumi odog piny mondo mi at least spending mar power mar ngato odhi malo. Cleophas wanya timo gima ng'eny sana mondo mi wakatel these things like why improve the spending power mar the society. We have a lot of nyoro actually just was it last week we had an issue mar some funds which were missing from SHA around 11 billion. Cleophas, I don't know you understand what 11 billion could do, but now the people are looking 11 billion, okay, but in a big money. Money is just even a small money. Market maybe in a way, one way loophole, they can do a lot of mass looting, whichever the case it may happen, because man gimoko timore to sirikal definitely longeyo karo poni maybe tinga moro motime they can easily go and fast track ginenia mai ngama personal kai or dikum ngani and want to end in 3 mogik sani wadoja siasa kendo en time ngar nyalo wacho gimoro moro mondo at least japiny olombi to kinyo kada the voting block mar the population mar Kenya sani is majorly the low income earners ke jogi gima giwijo pek mar yo pimalo kucho koro they always try best mondo at least wajini serikal diko marach we want to do all tax mondo at least watimo ngawa why you a very better life koro they can get a large numbers to vote mondo at least maybe local regime but kino ka such kind of things serikal otimonegi definitely tie moro manyalo nyakalok patch gina ni serikal kan tiyo no go again from now to 30 to now to 25 ka ruto ngaber will vote for him next time mtijo ponyalo wuyo in that kind of angle but japiny to nyalo ngiyo ni matter siasa but at the end of the day Cleophas it will have an impact yes on the voter on the support someone could give a president but okapar ke just like a single drop in an ocean it will change a lot of things in terms of the economy can maybe living standards mar ngato okay that much big impact kamano Elnino wan gi gik mathoth ahinya giwacho ni gimoro amora ka itimo nyaka
nitie consequences mantiere. Ma en fuong'ruok moro miketo, to kind fuong'ruok ma gini timre achiel kachiel, nitiere lal moro madhi neno, nikech atamalo 5 mane manuket cha dhi bedo ka onge fuong'ruok ma kama. Serikal orange yo machal nade kok range ni nitie siasa madonjo iye ka, ma bende Nashon osewacho ni nitie siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Government ponono nyalo bedo gi chenro mag ni gi compensate e kinde ma jo Kenya maromo 1.5 mago machulo osuru dhi yudo fuong'ruok machalo kama. Okay, CS Mbadi nolando ni nitiere proposal mar fuong'ruok mar osuru mano se discuss gi ker kendo odwa tero motion e bunge mondo ket kare. Kwa ng'iyo mana kaka brother osewacho ni atamalo mar ji mang'eny, population mar salaried people Kenya ka and those who are running wages gin jok ma yuto gi ne piny kabisa. To kisiasa ineno ka that is the target audience, mage joma nigi numbers. Alafu yudo ka joma yuto gi ni are above 30,000 odwok taxation to 30% from 35. Manyiso ni sirkal owuon nitie kaka dhi bedo gi losses nikech the country survives on tax. Dong mano tadieri. Nitie kaka losses dhi bedo. But again nyaka wangi matut ni to loopholes gi dhi fix nade. Kwa ng'iyo ahinya wang'iyo kaka gitimoga. And that is why yearly I'm here to discuss the finance bill. Loopholes dhi bedo. Nitiere proposal moro motime education kacha. Ngeni king'iyo twak ma jopiny neno ka kanye mwasechako neno ka gidwa fix godo the nation. Kanye ma gidwa chako fix godo the nation, but other proposals will come. But barely waneno ka it is a good idea, an idea maber kendo a better part of the population will be favored. Klofa kamano. Anu kipacha. To declaration machal kama gima ber kabisa. Gima wacho no ber kabisa. Kan gima serikal nyalo timiza. Rawinjo ka CS marwa mar finance wacho ni mano gima kodwa rito kata mana finance mar kia bill ya process odo materi motion direct mondo bunge okal nego. Nyocha winjo ka jal moro mabedo dwaro bedo ker Kenya ka nolieko gima chal kama migosi owalo be paro ni ne studio ka nowacho ni embe ku jopiny Kenya biro pare ni gima idwa kedo go ne duoko ushuru piny ne jo Kenya. Aneno ka finance minister wabi koro wache gini gima miyo ber Cleophas in the history of societies ma developed maber kata kidhi US gini kocha cha kidhi Europe gini kocha cha joma ni piny kiyuto iyudo ka joma ni malo kiyuto ema cover ge kendo ibiro yudo kidhi kata kuonde machalo America ka nitiere gik moko ni social welfare miyudo kata ka ng'ano ma yuto ne piny mogik geno miyo gik iluongo ni tax holidays magin tariffs moko kuonde go gichulga to iyudo ka facilities moko losi gi pesa ma serikal choko ku maybe jok ma chulo ushuru mamalo makoro giyudo kata ng'amo dhier ma samoro onge tich onge kata mana ot iyudo ka nitie kata udi mo oger ma gininde gik machal kamago ma onge chiemo nitie kuonde ma gidhi gi chiemo. Gimomiyo wacho ni program mar duoko ushuru ni piny ber ahinya to ne ng'ano ma yuto ne ni piny obiro keto pesa koro ifuku ng'ani maloyo. Para ne adier ka ng'ato ne an 30,000 to iseng'ado 30% mar 30,000 Cleophas 9,000. Ng'ama ni piny ma bing'eyo ni jotich mang'eny Kenya ka to an man ni piny. Imagine 9,000 ni koro iwene jogi koro ng'adgi. Ubiri jogo matiyo kembi mopogore kata ma serikal ma yuto gi ni piny kama sama ng'imede siling 3,000 ufuko ne cha tina ni ngima ne bi improve in terms of kata mana diet chiemo chame od dhi pogore in terms kata koro nyalo kako nyalo rito nyithinde dhi pogore kata mana access to good education ma nyithinde dhi pogore nikech en gi an additional money. Koro gini en gima ber aneno ni dhi keto pesa ufuku raia especially ma ne piny ma yuto gi ni piny. Kani neno the 10-point agenda mane Migosi Raila Odinga gi Ruto nowuoye achiel kuom gigo mane dhi bedo implemented en NADCO report to ahinya to NADCO report kanyo gima ne ywago kabisa
ne en cost of living. To cost of living ni odhi improve. Sama koro ng'ama ni piny ma yuto ma piny igolo ni ushuru ni koro kochul. Cost ne mar living be dhi piny nikech koro kodhi bedo ni pesa te mano yudo otere mahitaji idhi yudo ka koro nyalo dong kata gimoro ma koro it's a good system. Ker ma kawuono ti wacho ni odwa tero Kenya Singapore. Wejego kabisa. Gik machal kamagi mane otero pinje machalo Singapore gin level ma gintie. Miyo tax incentive joma ni piny mondo ng'ato ofil ni ngima ok tek nikech sama ngima tek ineno gima ne Gen Z ogore ne momiyo kata koro wabedo gi broad-based government. Ne en ngima matek. Tadier ngima matek ne achiel kuom duoke piny en iwe japiny obed gi pesa ne marufuku. Omiyo joma tiyo ma an below 30 dier kogol negi 30% mar pay. Cleophas Gino is a very big changer to kendo kata mana siasa modhiye next odhi bedo an indicator madhi influence wach mar go bolo. Iyeri kore nitiyo kode siasa? Ok ayie nitiyo kode siasa. Aywato siasa biro. Ananene e angul moro ni akoponi odwa dhi Singapore adier ma ker wuoyni. Ben. Mondo obed first class society. Ben itiyo gi gini yo siasa kod itiyo kode yo siasa. Ana amendment moro amora midhi tim kae weche mag osuru. Jomoko to nyalo ni en yor siasa. But hata nene ni en achiel kuom gik madhi miyo wa solve the issue mar cost of living mosebedo malo mane ne adko report. E pek mar ngima kama gintiere kar kae wan gi low income earners kod middle income earners kama gintie ni. Kaka jogo osebedo ka ndikre kura opogore. Middle income earners osebedo ka wuok oko kendo ndikore kendo gikawo ombulu. Kendo kirango atamalo margi thoth ahinya en medruok mosemedore kata kinde mokalo. Kae wan gi jok ma yuto gi ni piny mabedo kuogo ko samoro mondo mi odhi ondikre kaka jogo ombulu. Diponi mai incentive mimiyo gi milose cha mar mondo biniero sirkal otimo noma oguro khodwa ko kura. Binyalo ng'e gi wang' makamano. Wang' makamano ok nyal ng'iego. Gimiyo ka ng'iego wang' makamano. Gima nomiyo joma tindo no dhi ng'anyo adier Cleophas en cost of living makata joma tindo ni feel to joma tindo gi gin be ma joma yuto gi ni piny mugik nikech gin jok ma kore ka chako ga tije mabok chaka kata gi salary moro ma malo tido ka gichako tije chulo gi 20,000 kama 30 kama to payni en gima mas ma joma tindo nyaka chul. Koro ananene e wang' achiel no gimoro ni kia ni jok ma yuto gi ni piny kia oka kura ok en adiera. Erokamano makege kan lewe man Nashon. Mana daka achiel kupa medo. Gini kupeng'iyo nini Ben temo ng'isa ni gino oken politics but kata Ben owuono ong'eyo maber kata oponi penje ong'eyo maber ni kata even this thing of Nyota Fund ong'eyo en siasa nikech japiny even Ruto himself I'm sure ong'eyo maber ni this one is a political tool 2022 to oliego wacho kendo wuon ni gini going forward ong'eyo maber ni it will have a tilting of the 2027 elections koro it is a bit strange koponi ochako go ahead mondo ordinary the same but gima nyalo kone Cleophas this is a political tool nikech nini based nini there into a formula more below ni is it a trickle down effect where someone can be the low income earners they can be relieved. But then now that balance, how do you get that money? Like Sanikoro, they relieve that money from 30 to 25. We lose I think something to do with billions. But man, give us a car can even come to even let me say even to IPRA. IPRA can even overcharge even some little amount of money on fuel what they did for this subsidy. So just like that, they have recovered the money. The Cleophas, what we know, my is very obvious. Gimara mara circus attended him. Of course, they definitely tell him mate. No one will love to leave the power, but kada gimbe the gimbe berni and my see the my go okay. And gimara mara market temosani is a tool for at least give their chance to be high in 2027, which is not bad Cleophas. Gimara berni definitely we have a political president, which is and he's also going for a second time. Koro gimara mara timo definitely he has to impact. More on Gionani and is working yet deep down. Siasa is a big play. Nashon ni Nyota en mane diango onyuole akwada Ruto kata ker machielo ne bedi World Bank ne pod okelo mana pesa ok en pesa sirikal oye kata ka World Bank okelo sirikal okawe kero rego kode yor siasa Elnino aloro wach mar mbadi gusuru e duto ka bentiere kar kanyo en mitiyogo yo siasa to gitiyo kode yo siasa orange yo machala nikech ng'ano wacho ni fairness onge ka en low income earners mirango middle class to dhi bedo kama chal nade. Ing'eni a country piny ok nyal riembe maonge tax at the level ma Kenya ntiere
we cannot be a tax-free country. Taxes, this is what keeps us going. We cannot repay the loans, ka taxes ka onge. Okwanya all loans to develop other projects, ka taxes gi onge. To the moment ma CS okelo option mar ni odwa fuongonwa ushuru. Adieri ngama earn less than 30,000. Mano ngama yuto neni piny kabisa. Mana kaka no wacho ni pesa no romi mana gi jodi ino wuon gi chiegi. Kawana kaka no wacho donge. Okrom kata mar familia en yuto mapiny kabisa. To ingene deductions mitim kaka shage, they are also beneficial ne an individual ma an. Nikech gigi dhi konyi no wuon health insurance gi kainago. Ine ma gigi dhi konyi. Lakini ka yuto ni piny sana, ingene japiny feel nango. Survival dhi bedo matek. To mae gima kelo frustration. Koro kokel nafuno ne joma yuto gi ne piny kabisa, to gima ber. At least as they grow to achieve level makoro gichope taxation, at least that pressure mar ngima ok dhi bedo. Emo mi ngini jo piny mang'eny ok understand gi, our leaders ok understand gi momiyo the youths gi joma yuto gi ne piny, suicidal cases no dhi obedo malo. Iyudo ki dhi tiyo matek to salary ni en mana 20,000. Kose team deductions ka dongen pesa matin malich ma ichulo mana rent gi transport. Frustration dhi mbele bedo malo. To koro jok ma yuto gi at least ne chakore gi 30,000 ka. Ingeni taxation ni bobedo reduced. 5% is not a small percentage. Ki ngamo se bedo gi payslip mirango payslip ti maler. 5% is not a small percentage. Let's embrace this. Kendo wakwayo the president gi CS giket gini mondo obed into place. Mondo kiko beda politics. Obo bedo no bedo politicized ka gini no kodhi otiyo. We will take it as a PR stunt. Lakini nyaka gisani ko bedo implemented, we will believe ni indeed they had Kenyans at heart, gini no ken mar siasa. Yes. Ero kamana nya mano ka gikede chuny jo Kenya bende girango dwaro mano mar oganda jo Kenya kamora mora ma gintiere weche githoth nya mantiere karkar bende ka kang machielo mar mondo mi waneni wago kang mai wach motieko godo kawuono to dano rang wacho mo weekend ji dhi lemo ji go siasa bende kanisa waloko twak wadarango gino mane Marago wacho kaito gino mane Marago wacho waluwe kanyo gi mane William Ruto wacho kotene kod wacho siasa kod lweny matimore e kanisa en seyo ma ibione sirkal ewi weche duto wawinj gene. Support fully those demonstrations. We can't have churches being tear gassed. Watu wanaenda kanisani kuomba, Waislamu munaenda msikitini kuomba, alafu mnatupiwa tear gas. Hata kama iko mtu ambaye amupendani naye ameingia huko kwa ajili ya wala ambao wako huko, you are supposed to be restrained. Even I am sure even the policemen are trained that if you have to use your firearm and the person against whom you want to use your firearm is in the middle of other people, you don't shoot. Wizi ambayo inaendelea itaangamiza hii nchi. Itaangamiza hii nchi, upende usipende. Tukiendelea namna hii Kenya itasimama. Vijana wetu wamekuwa wakilalamika ya kwamba maisha yanakuwa magumu, shule inakuwa ngumu kuenda na mambo mengi ambayo tunaona ya kwamba tunalalamika. Lakini suluhisho ni moja. Na katiba yetu imetupatia uwezo wa kuenda kuchagua mtu ambaye tunamhitaji. Na kwa sasa hivi tunasema tunahitaji mtu ambaye ana uadilifu, ambaye anafuatilia katiba. Kwa hivyo mjitokeze na mchukue kura, na mkishachukua kura, siku ya kupiga kura msikae nyumbani na kura yenu, kwa sababu pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God in our churches. And all arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja.
Ben Onyach. En wach mabiro Jumapil. Gima wacho ni wachomo Jumapil. En Jumapil migo ka siasa. To tinde go siasa tego tiagas be. Ni kweth machielo moro kama Cleophas erokamano. Gima wache kanisa nigi tiagas magore ni miago nyiero. Ang'o miyo en mana opposition go te? Ang'o miyo en mana ng'at achiel en musiko encounter issues mag tiagas? Penjo maduong' ang'o miyo gin kendi? Gima miyo en kende. Nyocha waneno ka achiel kuom joherane kendo jolupne machon. Iluongo ni Kiombora kuzong'awa? Kiomburi. Wacha yanga. Ni gigi iyudo ka seche moko gin gik mag stage manage. Ing'e ni jal miluongo ni Maminyoro ne en ng'at ma very interesting and funny in this sense. Oseliekore nyaka ni kuonde mowuothege en emo stage gigie mondo oyud sympathy. Gimomiyo anyalo certify ni mano nyalo bedo adiera. Nikech wan gi United Opposition Leaders mamoko. Pok oneno ka tiagas igoyo kuonde ma Kalonzo leme, pok oneno ka igogi kuonde ma Maraga leme, kuonde ma Matiang'i leme, kuonde ma Martha Karoge ni leme gi jino. Au kam ni en misiki goya goya kende. Koro ata wacho ni nyalo bedo ni itiyo kode kisiasa mar mondo jomoko yud sympathy mar kura. Erokamano. Nashon. Erokamano to Cleophas wachaki kaja doko nini wakili wacho ka ni ang'o miyo gini tiyo godo sana moso nini on regard Gachagua. After maybe I want to refresh memory right. Until say more wacho ni yen managolemo. Ema kick ni kidibayo. Ko definitely king opposition on Cleophas. Ingeni ngama chal ka regard ni ngama kuponi wacho is talking. So you can feel ni the actually the anti opposition. Ko like in short regard is a fear person. Mambe let me tell you Cleophas 2027 Mount Kenya going forward kara maybe aspect ni jinyalo neno regard to struggle in a different way ni mar jitimo division maga siasa ntie mage MPs mage Ben Ruto is someone is very a schema ntie jomo keto nini at strategic point but ko joba pariki kila point in Cleophas they do a defection mass defection ko man the way man to we can regard but deep down we all know ni regard will be a very big factor in 2027 ko beyond this kind of an aspect I believe can I very sure ni high chance ni gima otimore ne sirikal ng'eyo because they been oging'eyo they could live on that very single we had a lot of photos man circulate man sending ngane ma obatiagas ngane even pictures are there they could see them how me sirikal ko poni maybe gima no bedo stage manage what we know was stage manage NRS Marco Koimburi and even at least negdi mag come up in large numbers mag ka shift mag wat ne gima timaka kamano mag sirikal okay evidence there. Why are these other ones from demonstration, from maybe church tears? Maybe let me say, man, definitely in siasa, but there's actually necessarily motimogini. Maybe get money churches want to at least or scare going for worse than the church because then cause a lot of discomfort to the government. I'm cutting matter of Cleophas, another kind of opinion, Gimadun Cleophas, and any worry or Kakalu. To give him a bear carry on. What in a real can Yakamor bear, Miss Maya bear, my in a can one. Emma says Carina for the Betty. Cleophas. Ber mar riwruok kaka community nigi ber sana mang'eny sana to anyalo kaka pilo ganda ka wan wadhi 2027 even though wanyalo bedo ni wach mar siasa Cleophas to gima ber ka idhi siasa ka ofuku nitie gimoro mantiere miweyo ka idhi siasa to ing'eyo ber ni community maru Cleophas compare joma mar Kenya kod korwa ara kono jodalawa ni gima duong' en ya watiyo kendo actually we should be looking forward to embrace a culture where we are moving more so entirely from let me say anyone for politics a lot we being viewed as a community who are full of violent people we embrace politics we embrace creative ways we embrace economic ways we embrace like you let me tell you Cleophas you know a good number maybe because of a bit of a trial they can really do business a lot in Nairobi we have a lot of ways when you're team woro gigie when you're mentor when you're pull you together when you look on a different way let us look at school as just as an aid man push you towards where you want to go to otherwise Gimaduma will not even shy away from talking about any kaka jaluo kaka pin makaluo kwa di as a team bele kuwe Gimadunga en wabedu kanyakla kendo ati toward the common goal man keep legacy mar Jacom kendo keep legacy of the community Erokamano Elnino. Kwatieko ing'eni on the issue mar kanisa ni monj mar kanisa koriwore kod siasa it is not the first time the church is facing challenging issues gi jo siasa
the greatest massacre that became an eye-opener ne Kenyans notimore Kiamba Church in the past. To mano does not mean ni monj mar kanisa onego beni en trend. Ok onego beni en trend. Ing'eni kata ng'ato nyalo ga timo richo, lakini kidhi kwa ng'uono, iwinjo ga ka ker wacho ga nang'o, en osiko mane kanisa. Nyaka notim makosa in the past. Pok gima kamano timore. To josiasa mago onego beni kao gimoro ka inano, giketo kaka ng'owa, kaka trend. And again, we'll blame the clergy. Kanisa is the only place will be used as a political space because in surely every weekend, ntie congregants, ntie jok mochokore automatically each and every weekend. To josiasa wagi, they also have private life. They have to meet their maker. Nyaka gidhi kanisa. Either on a Friday, no, Friday is the mosque. Either on a Saturday or on a Sunday. Or even to the mosque they get there. But the clergy oningo cheki. To nyaka koro wame kanisa luor. Kik bed ni jotendwa ma kanisa okao kanisa loko siasa. Kan wang'iyo siasa ma 2022. King'iyo the UDA team. Kanisa was the first loophole mane gitiyo godo, ne gikwong gidonje kanisa mokwongo. To koro ka josiasa mamoko, to seche mane gidhi e kanisa ni, it was very peaceful. Onge gimoro amora manotimore 2022, and the president used to move from every church to the other very peacefully. Tanga timore odiochieng' masani. Sani ji oloko kanisa kar go siasa ni ng'ato nyalo chung' e mbele madhabahu ma wach gimoro amora e chuny kanisa. Inya wach gimoro amora e kanisa. Jotendwa ma kanisa be koro kawo the mandate giweke to interest gi mbele, bing ni josiasa kodhi e kanisa ni wangi nyaka gigol pesa. Gi protect jopiny, wagombo dhi lemo. Emomi ibo winjo ka yudhe oko ka wacho nang'o. Ka ntiere karia madhi lwar mbele ka, en karia mar pasta. Nang'o, ok wane kanisa kaka nwaneno kanisa noningo beni bedo. Udani gilor kanisa. Wach balicha enya beno nyati. Wach na mogik Cleophas. Adwa kwayo oganda wa majoluo gimoro achiel. Ni pogruok wa kaka jo ODM mani pati maduong' kaluo. Kik neni mano pogruok wa ni koro wadwa pingo sirikal matiyo sane. Akwayo joluo ni wabede unity mana kaka wadwa Nashon se wacho cho. Mondo sirikal mabiro next wabed ni oganda wadonje sirikandno. ODM gi kawuono party leader en Oburu Oginga. Ngano man gi paro mopogore osewach ni gidhi bedo gi NDC. Be NDC tangeni biro certify ni endo Oburu. Bang' mano, jalumo biro maja ODM biro dwaro bedo ni balo gi paro makamano bang' NDC no. Manto koro biro tero oganda wa kamarach. Wabed kamoro achiel. Sirikal bodo no miwa yot, mano William Samoei Ruto. Gima jaluo sebedo ka yuago ni historical injustices mosebedo kinego joge wa po compensation notim. Wagombo ni gima no committee mano bedo formed mar compensating mabe jomoko nyocho se challenge modhi e court cha. Mabe kiyudo jok motero gine court, gin jogo ma joma sawa, jo central gi. Makoro gidwa ni ochul jowa. Jowa mosebedo ka tho Kenya ka since 1963. Wadwaro ni Ruto ket tiende motegno ochul joge wa mana achiel kuom the 10 point agenda man nitie. Mogik akwayo ni oganda wa wang' ni kwa dhi siasa ma 2027. Nikech koro lek mar bedo ni wamanyo keto koro onge gi sani. Nikech pok wabedo gi jalo manyalo ikoro within this 1 year mayude. To kupo ni coalition wanyalo bedo ni oganda luo nyalo riwore gi sirikal matiyo sani. Wati gi opportunity no maber. But jago kura wang' ni koro kik wakaw ni wamiyo kura dana. We make sure ni policy makers modhi yore od bura. Obedo wajumbe wa. Jogo modhi tero MCS wa. Gibed jogo manyalo articulate issues nikech piny iloko gi policies motegno. Ok jogo mana mabidhi go oye. Koro gisama ok wadhi manyo kura ni, mok wadhi manyo tend piny ni. To jotendwa miyiero e migepe mopogore obed jogo manigi chuny jopiny ni nyalo konyo jopiny. Koko mano to akwane joluo ni unity wa is our strength. Jogo madwa divide jaluo ni kik dhi sirikal mano ng'ama wuondowa. Wasebedi koya ahinya kendo waseneno ber kobawa. Wang' ni sirikal mabiro jaluo nyaka bede kendo wadwaro ni ODM oket the house in order mondo coalition no obed ni sirikal miloso next jaluo ne 50-50 kaber. Gima kik wigi wil kata kuon wadhi e table to kik wal we will ni we may end up there quarrying lakini we end up being them in the middle. Koro kata kwa dhi lakini sirikal ong'ewa ni we are a big community koro we have to have a bigger share. We are going, but we have a fixed mind. We must be part of that meal.
Yes. Kabisa. Erokamano ahinya. Agoro erokamano ahinya. Ben Onyach, Elnino, Esther kod Nashon Odongo. Weche mathoth ahinya mulose kar kae. Oganda yiere kod oganda moko bende pingogi. To wacho ni twak makamagi gin mag kono oganda. Kaka chal mar piny Kenya en kapod wadhi range kacha achiel kachiel. Kane Elnino wacho kata ni gima lit kendo mit ahinya ni joluo dhi go ombulu ne Ruto to jotendgi ok dhi gonegi. Osewache kata ni ero. Kama una fea ine mana ka bichope kadipone de dala to wacho ni ero kwani si yiero kwani joluo dhi bet maonge jotelo wang'ne. Awuoro wach Elnino Esther kanyo kama gintiere achiel kachiel mano jone nyathi jo Nyakach. Erokamano Victor Ronaldo Odongo bedo wacho mano ni asero 100% correct ka wantiere kar kae mar Nashon Odongo wacho kanyo ni bende nyalo bedo ni nosebedo ni ji nosebedo piny mong'ado wach ewi weyo laro kom jalup jatend piny kusang'o ma deponi bedo kacha katimore. Brian Ababa wacho ni ero wuod luo ng'ato ka ng'ato wacho ni kako walo maka project mag Ruto jomage mano bet piny owalo to nitiere giwek chuno wa gi Ruto paro pod thoth ahinya mantiere kar kae neno live ka ntiere mano Rash Wuo Ameri. Erokamano ahinya Miriam Akinyi Nyamigwena. Erokamano ahinya ka ntiere Ugunja Sigomre kod ote mari mapod ntiere kar kacha. Ote mara Ben Onyach wacho ni tungni gi ndekni gin mag joma nigi dwachgi. Wabeduru kanyakla kaka oganda. Sewach ni ero oganda to nego beni bedo kanyo kumoro achiel. Mano Beatrice Mitema. Ntie ote machielo pod kar kae ma pod ka warango gi. Iwacho ni kaka JODM ok wadich gi kom Kindiki. Wanyalo dhi ne kata kom jatend piny. Mano ote mane Elnino Esther osewacho kar kacha. Ero osewacho kacha ni piny na Elnino ni nyota mimiyogi timiyo jomage nikech ji ne ywak sana. Wacho ni wekuru wuondo jopiny pod twak dhi mbele ma omondi onunga. Wach mantie Elnino ochopo kama tieko to koro chuna mondo miaduogi iri. Wach ma Ben bedo wacho Ben nyota ipenjo ka iwache kanye ji ywak Ben ntie jok mabete terraces gi jok mabete tent e stadium jo terraces ema ng'eny. Ineno wan gi gimi luongo limited resources. Nyota program pesa mowuok nitie mana namba manyalo yude. Kaka neno ka nasomo gir World Bank no they want to support to a tune of 820,000 youths. Ting'e maber ni Kenya ka youth mang'eny mabokalo namba no nyadi noe. Koro ma chakore sani go mago mano pilot maybe in the future moro bomedre Elnino. Koro for the 820,000 youths Nyota project ne offer the business support grant. Nyota is a grant, it is not a loan, and grant. Koro no offer to accommodate that population mar 820,000 to mean no could accommodate the entire population mar youths. But again, ntire other projects in Nyota ka. One is called recognition of prior learning. Recognition of prior learning and a program offered to ngat man gi experience in a certain sector, most of the handwork. Mwachini you are a kinyozi, you are a saloonist, you are a mechanic. You are trained in this sector, but you're not certified. Yonge certificate yonge boke manyiso ni ngilonyi ni. Koro the Nyota project no yao luongo ni recognition of prior learning. Koro to accommodate these people say apply chon, but sani olore. But ibro yawe kendo in the near future. Ibro yudo boke ni ichiwe coordinator. Yeah. Koro if you are trained in such sector, bediga king'iyoga programs kaka serikal timo rollout, yodi chance mar apply. But gisani, ntiere program moro miluongo ni on the job experience. OJE. Oyawe sani, nose yawe kendo training dhi mbele e gwenge mamoko. Itime in the entire 47 counties. Kenya ka. Den mane Ruto ya kanin Kisii. Mano wacho ni godhiambo chieng' tich ang'wen. Ni chake sa 12 odhiambo sa achiel. Onene kata atemo diyo *254 ashe mana duoga yudo ni ika osekalo kama gintiere mano owitao. Yes, President owuoye. Koro gini accommodate youths between 18 years to 29 years, but an extension for persons with disability up to 35 years. Koro on the job experience, kini ngata manotimo form 4, kata obedo ni nokichope form 4, but igombo yudo skills. Mundi be trained skills on whatever nini career midwaro. Ibro mi certificate after.
tema ne i-apply gino mondo kik gini weyi oko. Kiko weyi oko. Nyakwara Mogi Jong wacho ni pod gin kaka gidhi nyime. Wacho ni Ian Obala, Ramogi TV should consider, okay. Ndiko kizungu ka wacho ni wasoma sechake. Should consider inviting more panelists for discussion. Wacho ni an aspirant and I believe I can debate fluent in the Luo. Please reach out. So wacho ni an aspirant. In retiro mgijo ground. Ka waloso gi joma nyagolo paro mokrang kama gintiere kacha waserange kacha kachiel ero kono komote mari Dani Shokumu party leader wuoyo mondo mor ker gi jalupne nikech ODM party onego bedie thuolo mano mar kawo loch 2032. Awuoro ka pod awinjo ni pod lemo mamoko oingowa jodalawa jotendwa gi oselal geno mar kawo loch mar piny chal ka gima oganda wa oluoro. Erokamano. Frederick Osuro yawre Cleo Mosnavelo Tumani studio Ben Elnino kod Nashon. Party leader mar ODM Dr. Buru owe wuondo Kindiki. ODM en party kubwa maka en winjruok nigi siro Ruto kaka ker to jalup ker nyaka mi ODM. Wach mangi mainya mantiere kanyo ote moko donjo kanyo. Atieno Sora yudo ote mari mane sa orumo okwa dhido thuolo mar some dakika chel romo sa oche pensa degi dakika pa. Kanye mwatieke kanya goniro kama Elnino Nashon kod Ben kubido thuolo mabedo kod okinyi makawuono. Aweye chenro mar upiny kapod dhi nyime mar makoro mang chako sang'wen okinyi makawuono emedeno Ramogi TV. Inga Cleophas Oluoch degi sumo kanya kwar mukeo nyaka chisango oriti masani.